odak nyalo yudo ni jal moro yudo hinyruok marach e chuny boma ma Nairobi bang' obila chwade gi magena e kinde ng'anyo. E picha makende nonyiso kaka obila nochopo machiegni kod jagono kendo kar mondo gimake to gichiele mana gi magena. Okang' no koro nyuolo penjo gimomiyo ne obila odhi mana kuom ng'at achiel no kende to giweyo jomong'anyo modong'. Jafwambo marwa George Bati miyo ler. E chuny boma ma Nairobi, oganda nowuok mar cholo duondgi ka gikoni gimanyo ratiro ne rawera Albert Ojwang' manyocha wito ngimane e lwet obila ma Central Nairobi. Ng'anyo manoduogo kelo chwer mar remo. E alwora mar apaya ma Kimathi kod Moi Avenue, apisa moko ariyo morwako lep tich nenore kadhi machiegni kod jal moro manoluchore e kor ot ka en ng'at achiel. Bang' dakika matin, achiel kuom obila pade kendo machielo tuomo kope kod bunde, to mana kadiemo wang' olwar piny. Miyo mane ni kode machiegni wacho ni ne okwaye change motelo nobila go chopo kuome. Rase awiye kapok ochwad wiye kod magina. Amekuja kuniomba change. Alafu sasa unaona hivi movement nakuwa. Sasa anakuwa anauza maski. Hizo maski zimeanguka hapa, sio zangu ni zake. Sasa kuna hiyo movement hapa na kule. Ndio hiyo sasa hizo nini zinarushwa, hizo mavitu zinarushwa, hizo matia gas. One of askari akamanya chua na akahepa. Jal no mawachore ne usabuog rombe ne jong'anyo en jal machali ne igeto kod obila. Kapenjo en ni ere kaka obila noweyo ji mamoko mane ng'anyo kendo dhi kuome en ng'at achiel. Diponi ne en rameny mar obila koso en bende koro donjo e kwan ji ma obila osekelo negi songa. To ka oponi obila osebedo kamenye, en ketho mane manotimo ma omiyo nyaka ne chwade gi magina. George Bati, Ramogi TV.